Safar mar kambi tudruok ma Safaricom koriwre kod Royal Media Services kawuono chakore ayanga gwenge ma Kaluo. Kochakore gi Yala, safar no dhi nyaka boma Bondo ka Safaricom dhialo kastembe gi mich mag Christmas. Frederick Omondi miwalerno. E limbe margi mar limo gwenge duto ma pacho kae bo chenro mar Safaricom Sambaza Furaha, kambi mar Safaricom koriwore gi Royal Media Services kawuono donje gwenge ma Kaluo. Jodak mag gwenge mane gilimo kaido thuol mar romo gi jolendo mag Ramogi kaka Victor Makajuma, Glenn Ramogi Nyanyakach, Minjaki, Kasuku Raf, kod jongolo mag Yiero kaka Musa Jakadala. Safar no nochakore gi boma Mayala, kendo chomo Ugunja, Ukwala, Rangala, Siaya, Usenge, Nyamonye, Nyakabondo. Safaricom kadhialo johera gi mwandu mopogore pogore kaka omenda magoyo simu, gwen, kod diek mag Christmas. Agone Safaricom erokamano kod joramogi kombiro ka to amor mang'eny mondo Nyasaye ogwedhgi mondo gibed tiyo ka yawa mondo chieng' moro kendo gibi gikonya ng'at moro mopogore gi an. Safaricom obago nyasi ni mar gone kastembe gi erokamano kuom chung' kodgi kuom thuolo mar higni 24 nyaka ne gichak chiwo chenro gi pachoka. Director mar nyakalondo mane bwo Royal Media Services Fred Afune bende ogone johera gi erokamano kuom keto nyakalondo mar Ramogi nyakalondo namba 1. Kazi yako kuu ni kubadilisha maisha. Tukiona vile wateja wanafurahia sana wakipata zawadi yoyote, wale wanapata airtime iwe ya 50, 100, 250, wale wanapata kuku, mbuzi, wale wanapata hata ile shopping ya Christmas, wote wanatokea na furaha sana, na hiyo pia ndio furaha zetu. It's very fulfilling that we have been accepted, that our personalities are this big on the ground. They have connected with the people and the people trust and accept them for who they are. We can only say thank you very much. We are number one because of our personalities, our talents, our people. And also to celebrate together with our partner Safaricom, the 24 years. We've had this partnership for a very, very long time, as long as Safaricom has actually existed. And we've done many roadshows together, but this is one of the biggest. Odiochieng' makiny, safar no ne chakre gi Kisumu, kendo chomo Ahero, Katito, Sondu, Chabera, Kadongo, Ringa, nyaka boma ma Oyugis. Frederick Omondi, Ramogi TV.